Wach manyo timre paro ni mae rais mokwongo ma believe ni mature minyalo ba kod gimoro to pod wuoyo awuoya kendo kwero jogo ni weuru jopiny. Agone president no erokamano kabisa. Nobed president moko maparo ka to di nosekawe moling'e e gari ma kanyo muoch. Dino many kaka igole kanyo ng'wech Dino ng'wech. gole piyo kabisa to dino kete e gari to kanyo domuoch. Omiyo agone President Ruto ni erokamano kari machiwo adier. I jatelo maber. To waparo kendo ni gini ne timre e Luo Nyanza. Dikoro weche onwaro piny mangima ni joluo ogo president. Nyasaye otimo hono nok en wan. Otimre e Migori to otimre kuom jomoko ma ok gin joluo. Gima biro dhi oko en ni nogoye Migori. Lakini kong'i adiera ok en ogandawa ma joluo. Rais nyo odhi Migori korwake kod jo Migori. Kende monyo luonge ni yawa ibiro kae e romo mar dongruok ok mar siasa. Nyo obiro kelonwa mwandu thurwa. Kane bed ni siasa tinyalo wacho ni obiro go siasa we wagore nikech wapogore e mirengo. To ma jatelo mobiro nomiwa mwandu. To joma nyo luonge kae ng'enygi gin jotelo manie sirikal e chama mar ODM. E sani giluongo ni broad based. Ne giluonge mondo okelnwa kony kaka oganda mag Luo to gi jo Kuria mantie ei Luo. Dak ne giluonge mondo gibaye kod kidi. Ne giluonge mondo okony ogandawa. To ng'ato onwang'o advantage. Ok anyal yie gi wach ma viongozi manie bath jatelo Mheshimiwa Ken wacho ni noting'o pato malo to ng'ato obayo pato to pato owuok odhi ogo president. Gicha gimnyo oba. Matiende ni in korka koro iparo ni ne en intentional kata notime kimaksudi. Samoro timre ga e siasa kamae, samoro ng'ato nyo oketo simbe malo to ok one president. Koro ba sim cha ama ba ng'acha to gicha odhi ogo straight president directly. Ama samoro gin jomi oro ni dhi ket function, dhi keth function cha, dhi iba kidi kisemer mondo igo president, ibo bedo hero. Penjo ni koro nyalo bedo ni ng'ama ne oorogi, ng'ama oorogi. Samoro ng'ama ok mor gi budho mar ni jo ODM oluongo ker e Nyanza. Koro ti kode mondo oketh function. Samoro oparo ni ng'ama dhi nwang'o nying maduong' en gavana ma Homa Migori. Samoro oparo ni ng'ama dhi nwang'o nying maduong' en jakom mar chama ma en Gladys Wanga. Samoro oparo ni ng'ama dhi nwang'o nying maduong' en wajumbe manwang'o konyruok gi. Koro itiyo kode mondo mi burano okethre, wach ni bura ma Migori nokethre. Awacho ni ng'ato ang'ata motimo mano plus ng'ama nyo obawo wacheno nofuo ka min mare. Mano mano ker ma piny. Ker ma piny nigi luor ma nyaka miye. En ker marwa idagi iyie en ker higni adi? Abich. Omiyo an kaka jatelo ma jaluo awacho mos ni ker mar Kenya kendo gima lit ma wich kuot. Parie apara ni lit mane wawinjo ka jakom nodhi e ndalo moko en Taita kose kanye ma ng'ato nobiro mo obiro go tok jakom kod kede. En gima lit ne oganda ne. Wan ne litnwa mane bed ni wan gi nyalo dwadhi wakaw ng'ano kata obuya ni aparo ni dine odhi nego ng'acha kata gi lwete. Koro kaka oriko jatelo ipenjo thurgi winjo nade? To jo Kenya winjo nade? To koro jopiny